kamano dhi yudo resruok mago jopuonj pi wan gi mago bende mane omedore ote pod medo mana donjo kar kae. Yena mondo mi wadhi nyime kod weche manyien, wadhi nyaka e kaunti ma Siaya kumaro ni jokuny mula ariyo otho ka mamoko ang'wen otony gi hinyruok bang' bur mar kunyo mula sienyore kuomgi e gweng' ma Oruadhi mantiere location ma North Alego e kaunti ma Siaya. Masirano otimore seche ma jokuny mula go ma kwan gi romo 19 nerik dhi nyime gi chenro magi mag kunyo. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi ler mar wachno. Jokuny mulago ne odonje tijgi kaka pile mar manyo yuto ma pile ka pile e kar kunyo mulano manie gweng' ma Oruadhi North Alego location e kaunti ma Siaya. Kata kamano ne okeno odiochieng'gi mar dok pacho gi yuto ni mar masira mar sienyruok mar kar kunyo mulano ong'ukogi kendo kelo tho mar 2 kuomgi, Elijah Otieno kod Charles Jaugenya. E sach masirano kwan jokuny mula ne gin 19 e bugono. Kawadonjo to wanwang' ka ji 6 ji 2 moko ni neno gin machiegni, koro wanyalo konyo gi piyo piyo mondo giwuogi eka wayud kaka wakonyo jomachielo. Wagolo ji 2 kendo wachak wagolo ji 2 gina gihinyre to ka gin mabor ahinya koro tergi e osiptal gin ji 4. Ji 2 odong' piny koro lo wang'eny to awatin kaka wagolgi aonge watemo ma wagologi hawi marach kata maber wagologi ka githo. Jokuny mulago oseyo telo mar kar kunyo mulano ni ok oketo chenro mag rito ngima jokunyo, gino ma omiyo tho oneno e kar goldino. Bende giluoyo seyo ne sirikal kuom rem keto kenge makare mag rito ngima jokuny goldi. Momiyo gigo timre en mana wach management mar bugo ok ber, kes bugo ni dwaro gedo to joko insist ji donya to bugo to dwaro gedo, emomiyo kelo sidano. Ka sirikal nyalo konyo joma tiyo tich mar goldini gi yo mar masinde minyalo tiyego maber ma bugo kel shida, kata kidwaro mondo mi jomochung'ne bugni okonygi kony kuom sirikal mondo ginon ka gigolo osuru nyalo bedo maber moloyo weyo ji otiye bugo to ok migi kony moro amora kata rieko moro amora. Sirikal nigi rieko mang'eny manyalo konyowago. Tend gweng' ma Oruadhi ka otelnegi gi Judith Atieno oyango masirano kendo jiwo jokuny mula obed kaka oting' mar rito ngimagi e kinde ma gikunyo mula. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Nyakura mojongi report mar Efi Nyakidi kelo dakika 21 tok sa 1 odhiambo ma kawuono.